Ywak tiende ni koro idwaro mondo wadonj e iye kacha chande mondo wachak shughuli ma kawuono. Koro ang'e ni wabo twak mang'eny to kata kamano mokwongo adago ne jodalawa erokamano, jo Migori duto kaachiel kod anyuola mag onagi gi jogo eko mane giyiero ahinya e od bura mar senate gi od buche mamoko ma ji dhi e swearing in kawuono kata chamo muma nimar katiba wacho ni teko gi loch nie lwet jopiny. To ka loch gi teko nie lwet jopiny to gimiyowa thuolo mar donjo kaendi gi ma dho ngere wacho ni delegation of duty. Tiende ni gimiyowa mich ni mondo koro wadhi watinegi kaka jopiny. Omiyo kawuono en odiochieng'no endo, en odiochieng'no endo ma wadhi bedo confirmed ni japiny osemiyowa teko mondo watinegi. Kawuono wan mana gi weche ariyo kende e od bunge. En kawuono ni wabedo confirmed wachamo muma mondo mi wa confirm japiny omiwa teko. Kasto mar ariyo wadhi yiero speaker gi deputy speaker. Mago kende gima dhi timore kawuono. To jumbe ariyo mabiro wadhi chako ng'iyo ni koro telo mag mantiere e kiwango mopogore opogore e bunge kaendi e committees mopogore opogore chalo nade. Kanyo ema thuon wach dhi tie kendo kuku wach dhi bede e jumbe mabiro ariyo kaendi nikech weche mag bunge te kiloso tiloso gi e committees go eko manyalo konyo jowa. Koro mano e gima wadhi timo in the next 2 weeks, but kawuono en ena odiochieng jopiny. Tiende ni koro gi confirm ni gimiyowa tijni endi. Omiyo gima duong' manyalo timo kawuono maduong' kabisa en ni wan kaka anyuola mar Azimio wadhi tiyo ne jopiny kendo wagonegi erokamano kuom miyowa thuolo ni endi mondo mi wa wakilisha gi e od bura. Edi in jatelo moyier kaka jatelo ma ike pod ni piny kata ike tin. Gin ang'o gini minyalo nyiso joma tindo ma dipo ni kod geno kod jotelo mane giyiero ahinya to ma hikgi tindo kendo madonjo e od bura kaka jotelo miluongo ni ojende kata youth? Jakom marwa Raila Amolo Odinga kendo jatendwa mar Raila Amolo Odinga kane watimo campaign nolosonwa manifesto maber kabisa. Kendo omiyo wacho ni wadhi gi duond bura mar Azimio kendo gi geno mane Azimio nigo nikech kane ing'iyo manifesto mar jakom ne nigi a lot of opportunities kata singo mang'eny ahinya ne joma tindo. Achiel kuom singo go eko ma chiegni gi chunya kabisa en singo mar jo boda boda. Ineno ka